56,000 kende manitiere skundego. Ere kaka onego bed ni iko nyithindo gi yo makare kinde makoro gidhi e grade aboro mar mondo mi kik bed kod ng'ikruok moro amora obed e yor somo kata e yor kaka gibiro bedo ka gitimo subjects mopogore opogore. Ng'ikruok to sebet nikech koro king'iyo skundewa mag public serikal wacho ni serikal oseneno ni adier jopuonj ok rom. To magi wacho ni jopuonj ok rom gi manitiere sani mago sani gi japuonj achiel puonjo subjects 4-5 kaka as things are sani. To mano pok jo grade 7 manyien gi pok odonjo. To jopuonj mabiro puonjo gi to pod mana jopuonj ka unless ni koro gindik magi wacho ni gidwa ndiko tichni. To koro matieni koro tam mokwongo ni nyithindwa gibiro bedo ka gitimo ang'o e skul. Mano wuoyo mana korka jopuonj. Kik wil ni piny owacho nowacho ni nyithindo gi gibiro bet ka gitimo practicals e laboratory mag skunde mag secondary mani machiegni. To kaluwore gi kuom research kaka wasebedo ka wuoyo gi jopuonj mani e skunde mag JSS gi jopuonje mapuonjo science giwacho ni yudo nafas no osebedo ka ok yot. To mano na en mana grade 7 kende. Sani grade 8 be nitiere kodwa ka. Subjects ka pod mana gintiere gidwaro mana practicals nyithindo gi pod nyaka dhi e lab. Kwani watimo experiment gi nyithindo gi koso en wach mane? En wach malit ahinya nikech koro maendi last year nodhi kamano nyithindo gi gisetieko grade 7 sani gidhi e grade 8 pok waneno ka nitiere labs moro amora moseger mateni higa ni be biro kadha kamano. Tingeni next year gidonjo grade 9 onego bed ni gitimo penj ma giyiero godo pathway ma gibiro dhie. Mano nyisi ni nyithindwa ma biro wuok e public schools gi ng'eny gi ok gidhi e pathway mar STEM nikech gibiro bedo ka gionge gi enough skills kata knowledge ma ginyalo make good decision ni gidhi e pathway mar STEM. Ng'eni STEM wan gi lab mar science, STEM nyaka wabed gi lab mar computer nikech computer studies is part mar STEM. Koro kono anyalo wacho ni waketho seche mag nyithindo gi last year te kendo this year pok aneno chenro mar long'o mar nyithindo manie public school mar JSS koya korka skunde mag piny owacho. To koro kaka nawacho last time ka in janyuol ing'eni nyathini kosetieko cycle mar junior secondary ni to en nyathini kiin ok en nyathi sirikal. Koro ka dipo ni Nyasaye ogwedhi matin minyalo neno yudo skul kata mar jogi wegi minyalo tere nyathini ineno ka skul no nigi facilities madwarore chukri mondo ilos ngima mar nyathini. Nikech sani to gidhi e group to sama nyathi osetieko grade 9 cha oduogo e dhodi kaka janyuol. Makoro dong kaka nyathini ni makoro ineno kaka itimo kode. Mane koro ineno kaka itimori kode. Sano ing'eni koro kata serikal waseyudo government machielo. William korka kori bende paro ni ikruok nitiere makara inyanya seche ma sani koro yawo skul ne jopuonjre gi ang'eni kanye ma pono nitiere wich bar maduong' jopuonjre makoro wuok e grade 7 ka gidhi e grade 8 e bula manyien mar somo mar CBC. Joyce gini en wach mapek. Adwa duoko chien matin seche mane wang'ado bura ni wadwaro timo competency based curriculum ne wandiko document moro mong'ith mane iluongo ni basic education curriculum framework. Ochalo chieng' mane ji nie court cha niwinjo ka lawyers wacho ni is a basic structure. Mane basic structure mar CBC. To basic structure no ne wang'eyo chon kata kapok nyithindo donjo e PP1 ni junior secondary school dhi bedo e primary. Ne wang'eyo kendo skunde moko kaka ne an patron mar Yogo Primary School to ne achiegni gi reform na advice ni mondo wager extra classes mabiro accommodate jogi kata mabiro accommodate nyaka laboratory.
to ne wadonje bugo moko matut adek. Bugo mokwongo ne otim gi migao mar education mano chiwo directive on implementation mar CBC. Mano ng'ado ni japuonj manyeche ne puonjo ja klas 7 gi ja klas 8 ok nyal puonjo ja klas 7 masani gi ja klas 8 masani. Mane buo JSS. Yes. Emomiyo ineno ka sikunde mantie kor gwenge ne nitiere gi japuonj achiel mapuonjo subject 30. 30 is an exaggeration. Lakini puonjo subjects te. Idhi e skul iyudo ka nyathi ja klas 7 ma sani iluongo ni grade 7 obet abeta japuonj bende ool. Gima directive ni kuma no ae ne oae chik mar jo TSC gi chik moro no ng'ade parliament ka. Lakini ana wuon da bed gi teko. Da miyo japuonj mane puonjo klas 7 gi klas 8 thuolo mar puonjo JSS. Nikech content moro manodhi oom malo kilwaro piny mondo nyithindo puonjre onge. Content chalre gima nopogore en gimiluongo ni pedagogical approach. Kaka ipuonjo mane e lony ma an go. Koro mano e namba achiel. Maka bed ni wadwa loyo wach ni mapiyo piyo to jatend migao mar somo ma pinyni nyalo golo that directive kaito immediately jopuonje mag jo klas 7 mane puonjo kwano, mane puonjo science, mane puonjo English nyalo donjo e grade 7 ma puonj gigi ma japuonj rom. To kaka wantie sani kata rem mi kwano kanyono, remno dhi bedo matut ka nyithinde JSS mantie grade 7 manyien odonjo to kaito grade 8 bende nitie. Mar ariyo ne en bugo mar training ma bende wasewacho aming'a ni training ne watimo go oyuma mane watimo kaka jo Kenya ne wakao training wamiyo jopuonj mar wik achiel moro mar 5 days. Joma noyude mang'eny noyudo ndalo 5 kaito ka nitie break to giyudo another ndalo moko 5. To training ok en giro oyuma. En gima ipuonje ji gima nyien, gima itimo manyien. Koro en gima dwarore ni timo kuom muda mang'eny kaito itime nyadi nuoya mondo mi jopuonj gini obed e wigi. Mogik en resources. Pesa mar somo kaluwore gi katiba ma Kenya ka ndi Joyce. Somo ma Kenya ka nitie gimiluongo ni basic education. Basic education en education matin mogik monego bed ni nyathi ma Kenya ka yudo kaluwore gi constitution ma Kenya ma 2010. Nyathi ma ja Kenya nyaka yud tiegruok ma school manono ma ok chulo pesa nyaka klas 12. Mano e gima omiyo ineno nitie chik moro Kenya ka miluongo ni 100% transition. 100% transition up to grade 12. And it should be and nyathi dhi school to somo to duogo ot. Janyuol nyalo mana support gi transport to gi lunch moro. Lakini gik modong te according to kaka ne wandike e constitution wa en ni nyathi ka nyathi somo nono nyaka klas 12. Lakini nitie challenge en ni classrooms ne ok wagero maber kuma ne wagero gie secondary schools. To secondary koro JSS onge. Kaka ne wagedo kaito koro school nyithindo dhi e primary labs onge. Uniform bende beche ni malo. Koro ing'eni in gi nyathi odonjo JSS tidwa ni nyiew ne blazer ma siling 3,000 4,000 long ki 3,000 4,000 kigo gigi wi janyuol bare e Oscar. Aya adwa ni wakaw yuyo mokwongo mondi e twak maro mokwongo e chenro mar Opinyo Kinyi makauno lina ang'e ni nitiere kod paro moro mak mana parono gi kanyo. Wakaw yuyo madundo gi sani nyaka Ramogi Chwang tok yueyo waduogo wadhi mbele kod twak kik idhi mabor.
mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Igome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi diek. Wan nyaka gi kanuna. Manya pika mongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo Konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jailieta mana e Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo ok no timo jo Kenya bu usaur gi wund ma pile buch jopiny. Nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo molos go kembe gi eki. Nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bayi. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa mokwongo e chenro mar Upinyo Okinyi makawuono. Kama ntiere kod welo ariyo Okinyi makawuono kaponi e kitudri kodwa gi sani antiere kae kod George William jalonye weche mag somo kaachiel kod Lina Anyango jasuma paro weche mag Junior Secondary School e skula mar Merisho e boma ma Nairobi kae. Bende asingo ni inyalo chwalonwa ote mari kata paro mora mora ma intiere godo kotudore kod twak watwake Okinyi makawuono. Kwanyalo mana somo moko kuom ote ma usebedo kuoronwa kokalo yoro waduto te mag tudruok Okinyi makawuono. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni Happy New Year Joyce Poch gi Pak ne nyithindo duto motimo maber e penj. Skunde oyaw, holiday nyocha lacha. Nyithindo oserelax sana. Moko kata ndiko nyingegi oserwenyogi. Moko bende oseng'iyogi chiemo asasa, nindo asasa. Magadiera koro wan kaka jonyuola wangi tich mar keto nyithindo gi ochiem chon mondo onend chon mondo gichiew chon, lakini tich mathoth ni kuom jopuonja. Awinjo twak ka an umoja. Wacho ni tich mathoth nitiere kuom jopuonj. Aya, ote machielo Celestine Ochieng' wacho ni Puoch gi Pak ne nyithindo mane otimo maber e KCSE exams. Skunde oyaw kendo jonyuol timo ikruok makende mar tero nyithindo e skul kata obedo ni piny oridore kamano. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Kennedy Okore wacho ni Joyce Mosna jolony CBC nyalo bedo kod shida nyime ka sirikal okotanga. Jopuonj onge malong'o e skunde. Nyaka migawo mar somo chak ndiko johocho ne nyithindo kod jopuonj kendo okawgi permanent. Mano biro bero migawo no mabor kendo adiera obed e pesa ma ichulo e skunde. Odhi mbele kowacho kanyo ni jonyuol bende koro nyaka wach adiera kuom nyithindo. Mogik nyathi ma ok oyudo duoko maber e primary to yudo duoko maber e secondary
ema onego bed celebrated en Kennedy Okore Owiro, entiere Awendo, Migori County. Mago mana moko kuom paro mabende joneno magwa chwalo nokinyi makawuono. Nyaka sani nitiere janeno moro kanyo makoro wacho ni kalore ni nyithindo parogi ne onge e skul ahinya. Nyaka sani koro nego bed ni gichiemo chon, ginindo chon mondo gichiew chon ka gintiere ka gidhi e skul. Penjo en ne nyithindo mantiere skunde minindo kata boarding school ere kaka onego bed ni rakruok kodgi lina. Kalure ni ncha intiere ot kachi nindo samidwaro, ichiew samidwaro. To sani koro idhi e skul, olang' ema tiyo. Kiwinjo lang' to onego bed ni chiew. Kiwinjo lang' onego bed ni ponono idhi kata kao migago kata idhi kao chiembo kinyi. Gin to onego bed ni duoko pachgi nade e skul kapok wadhi mbele kata koda weche mag grade 8. Koro ka nyithindo manie boarding school, ageno ni wik mokwongo ni jopuonj ok dhi keto gi ni gichiewo sa 10 kaka gisebedo ka gitimo. Skunde moko gik moko dhi adhiya mbele kendo yepa ni to kinyi go kinyi sa 10 ne manyako dhi e skul. Atiyo gi dholo moro ni ageno ni en hero na en kwayo na ka jopuonj nyalo miyo nyithindo gi smooth transition. Kigidonjo donjo skul kawuono to kiny gi expect ni nyithindo sa 10 osechiewe don. Gisomo nyaka sa 4 otieno wik mokwongo. Kata wan ma wantie mana wan e rusa. Wan jok ma gin adults. Ok yot mondo i transit immediately ni koro kane ine leave to kichako tich kiny. Tiyudo mana ka koro imondo kaka nadwarore cha. Ting'eni wan joma dongo. To koro kuom nyithindo nyaka wamigi that smooth transition. Wamigi kata week 1 maybe koro week 2 wachako keto those stringent measures mar duoko gi back to the school routine. Ai wacho kanyo makare ahinya. In bende pachi kotudore kod mano William kapok wadhi mbele to bende en gino manyalore adiera. Kalore ni japuonj biro bedo kaka nyithindo ni syllabus ni ka. Kok watieko syllabus to an kaka japuonj an emi biro seya ni ang'o momiyo katieko syllabus. Koro nyathini nyako chiwo sa 10 kogwen mana kaka pile. Well, kaluwore gi chenro mar somo masani mar 8-4-4 to nyathi kodonje skul to nyaka wadonje ground ka waringo. Mane kaka en. Skunde moko wacho ni movement is by running, onge wuotho. An asome skul mane ng'weche mane wuoth Maranda High School ka. Kani donje idonjo mana kiwuotho kiting'o sanduku, lakini kisedonje dom to kochakore kanyo nyaka tamrum en ng'wech. Nikech adier mar Nyasaye 844 nyaka itim syllabus bitiek. Ka syllabus okorumo to une mudong. Koro ng'wech moro ma biro neno ka jopuonj biro miyo nyithindo mayom to onge nyime ka. Lakini awinjo janeno moro owacho ni wapar kaka wabro ndiko johocho ne junior secondary schools. Gimomiyo ma en wach ma nyaka watim nikech ma nyithindo gi chalo experimental group. To sama itimo experiment nitie traumas moko ma nyithindo encounter. Namba achiel ni obiro e skul kano ong'eyo nodhi e junior secondary school to yudore ka en e primary school kendo. Koro gini chando nyithindo. Mar ariyo nong'eyo ni ibiro puonje subjects mopogore opogore kaka chemistry, physics. Oyudo ka yamo loko. Koro japuonj nitie achiel kende be puonjogi mana science. Laboratory be pok oneno nyaka nodonje klas 7, orie klas 8 sani. Koro nyithindo gi gin nyithindo man gi trauma moro ma hidden. Maka ok wa donje ofukwa mwakelo johocho e skunde ka skunde mantie kor gwenge waduto to wabro bedo gi generation moro nyime ka mar nyithindo man gi trauma ma ok obedo resolved. Kamano. Yena mondo amed gimoro obiro e pacha sani. Another trauma en changes mabiro pile ka pile ni. Especially ka wuok kuom task force masani review CBC ni. Koro nyithindo manochako grade 7 last year na gin gi subject iluongo ni integrated science, moro iluongo ni health education. Koro ka gidhi grade 8, koro wawenjo ni koro subjects gi onego gibed merged.
onego oriw gi obed subject achiel. Tok mana mano kende, nitiere subjects mamoko ma bende oriw. Koro gikia ni gin changes magi kendo ma pod bro yudo gi along the way kapok gitieko. To gima aneno ka most of us ignore, wasebedo ka wawacho wach mag CBC kaluwore gi janyuol, kaluwore gi jopuonj, kaluwore gi other stakeholders. Lakini nitiere nyathi manie grade 7 no, nyathi manie grade 8 no, mapok wawinjo ga duonde ni ere kaka ofil. Nitiere chieng' moro na wapenjo nyithindogo ni un wach mar grade 7 ni, ang'o muwinje? Ka iwinjo duoko ma nyithindo gi nowacho, adier gi lose hope. Gi lose hope ka giwinjo kaka jonyuol wacho ni CBC ni onge kuma dhiye, ma ose fail. Tingeni gine ma waluongo gini pioneer class. Koro nyaka wabed gi, kata ka wawacho weche gi, nyaka wang'i ni be wawacho gi nyimi nyithindo gi. Nikech ka ji te wacho ni gini onge kuma dhiye, to ini ne nyathi manie class no, iparo ni winjo nade. Koro point ma Jojo wacho ni wamany johocho ma biro wuotho gi nyithindo gi, en gima ok onego wakaw lightly, en gima nyaka wakaw seriously, nikech ng'ama hinyore ahinya en nyathi manie class no. To mane ng'ata achiel ma all of us wase avoid mondo wawinj pache kaluwore gi wach mar CBC ni. Iwacho kanyo makare ahinya, jonno mago bende pod aneno ka medo chwalo ote mopogore opogore. To kapod wantiere mane e weche mag CBC kae, wang'e ni grade 8 to en grade makoro en gino makoro nyithindo nyaka bidhiye. Joga nitiere kaka nicho oduok piny subjects ma bende koro nego bed ni puonjo e bolai mar CBC mano mar grade 8. Nyaka sani koro nitiere subjects ma nego bed ni JSS. Nyaka sani koro ibro bed kipuonjo gi subjects 9 mano kowuok e subjects 14 ma yande oketi. Be ni paro ni pano ponono bro kelo fuongruok ne nyathi ahinya to gi sani ma koro yawo skunde. William. Learning areas ma bende waluongo ni subject ne nyathi achiel kasomo subjects 14 to bedo mapek matin. Bende obedo mapek kata ne timetable ma nyathi ni dwa some every day, odiochieng' kodiochieng' ma ang' juma rum. Opek ne nyathi to pek ne japuonj. Koro kodwoke piny nyaka 9 nyalo kelo fuong'ruok. To malich mogik en ni nitiere kaka CBC nondiki ni mondo tim. Paro matut maera ahinya e CBC ka nindike en ni ne wagolo penj moro mar piem mar tho gi kuoni. Tho gi kuo mantiere penj nomiyo wabedo kaka piny, wabedo jo mibadhi. Akiani mibadhi na corruption. Gi pacha wuon gimomiyo wan kaka piny wan very corrupt en piem mar tho gi kuo. Nikech ka nyathi odonje klas 1 to nyathi inyiso ni ka ok ibet namba 1 to in chiyo ng'ong'o. Oso chiyo ng'ong'o ni unok uwinje. To nyathi ose donje klas 1, dhano piem, to klas 2 dhano piem, klas 3 dhano piem, ko bete klas 4 to osefwenyo ni sani gini en gir tho gi kuo. Nyaka ang' wakwale. Koro biro gi kalatas moro mondiki mobiro kwalo go penj. Kochope klas 8 to koro en expert. To janyuol be magalagala chulo nyaka pesa minyiewo go minyiewo go penj mondo kwal. Koro wach mar penj mipieme gi tho gi kuo ema oseketo wa kama ineno wantiere, makata wan joma dongo kama wabete kani. Awacho mana ni awache pacha moro molo lina. Wapiem ng'ama uyombo, ng'ama ang'i pako. Maneja Kenya. Koro golo penj okang' mar somo ma Kenya ka nyaka basic education level ne en gima nokelo fuong'ruok mane wang'eyo ni koro nyalo terowa e yo moro mopogore. To aneno ka ginene presidential party moro manyeche no yier cha odwoke bende considerably, akeni nyaka omede above 50. Koro piem biro duogo, lakini odok piny matin.
koro ang'eyo maber niya subject ochiko ber molo 14 ya 14 isomo idhigo kanye ok inyal timo gik moko 14 nyithindo moko ne nyiero wachono niya ka japuonj achiel ok nyal puonjo 14 subjects to nyathi achiel to somo 14 subjects nade Iwacho kanyo makaya kenda no Kalina dwa medo gimoro kalure ne en wach mabende osekelo wich bara inya kum jonyuol ka bende ni ka koro subjects 14 gi duto ne nyaka ginyiew textbooks 14 mar subject ka subject ero sani koro duoke nyaka subjects ochiko pero no kelo fungruok both sides ne janyuol ka achiel kod ne nyathi ananyalo mana wacho ni as at now fungruok ma wanyalo wacho en mana kor kanyiew buge nikech ananeno gima task force notimo en ni gimaj subjects matiende niya content cha pok awinjo ka giwacho ni nitie content magigolo awinjo mana ka giwacho ni koro subject ni gi subject ni gin related gibiro bedo merged ma gima dhi bedo merged makata sani koro kaka ICD ng'iyo kaka wach mar buge mag koro suggestions magitimogo ibiro gol to tene kaka nyithindo gi oyepo kawuono ni puonj dhi biro bedo mana kaka no puonj gi higa mokadho nikech poko waketo guidelines ni kaka gibedo merge gi which content idhi gol koro as far as I'm concerned ang'eyo ni content cha poro dong kama chacha nyinge makoro wamie nyingadia nyinga achiel ni koro wariwa magi maendi koro en subject achiel magi ma subject achiel koro ka janyuol oyudo nafu nikech odhi nyiewo buge textbooks manok matin lakini ka nyathicha aneno ka content load pok awinjo ni communication as far as the content areas mogol Adwa na meda ne somo moko kuom ote mabende joneno magwa pod imedo chwalonwa okinyi makawuono anyisi ni nyalo chwalonwa ote kokale Facebook kacha kama wantiere live okinyi makawuono kate namba wa mar ote machuok 3 no Jackie Nyarmudi wacho ni I don't think ni main problem en nyithindo the problem is with the parents to make sure ni nyithindo nitie school on time iji by chulo gik monego bedni gichulo dhi mbele ko wacho kanyo chulo gik midwaro e school on time kod jopuonja bende o prepare lesson plan kendo o engage nyithindo kaka nitimonwa chon ka waweyogi gibo bedo very idle mano ote maleo kanyo mar Jackie Nyarmudi Millicent Achieng wacho ni tek to tek nikech nen long holiday but jopuonj kik wegi nigi yueyo juma achiel kapok opuonjgi wacho ni ji odhiadhia mbele kod somo Samo Badho bende wacho ni pach gibiro dok e somo mos sani pod giparo Christmas and New Year manenos aneni maler ka an Uyoma Ndegwa erokamano nyakwa kuom ote makamano Ngwe Junior bende wacho kanyo ni it's really going to be a tough journey nakumbuka nikiwa shule after holiday especially Christmas holidays wacho kanyo ni I could start from page 1 of every book at least nipate clue ili mwalimu akiuliza swali then somehow niko na content opimo nwasigande kanyo kabende wacho ni notek wacho ni ile time yetu walimu were really allowed to cane students wacho kanyo ni lakini sani mula mosgi mos watapata line but tam mokwongo ni topodi en mana kelo pachgi erokamano enya kuom ote makamano Milton wacho ni ma Milton kawuok Migori apango dhi school kawuono sikundwa kawuono inindo saa 4 kama kawaida mana moko kuom ote amor ni nitiere japuonjre mabende neno okinyi makawuono kapok odhi e school wacho ni skundgi to gibiro bedo mana ka ginindo saa 4 kaka osebedo katimore kata kamano janeno wa moro bende ochwalo paro kanyo ni okonego be ni chaka puonjo nyithindo gi ni ponono nego be ni kelo gi mos penjo nyalo bedo ni mos nyaka karango jopuonje rakore kacha gi syllabus pressure nitiere kuonde duto onego be ni ponono juma mokwongo ni en mar loso gi nyithindo ponono hoyo gi e yor counseling koso onego be ni ema kori nono homework mano mi nyithindo kachiel kod doka e somo e wangsa William nitiere kaka onego bedi to nitiere kaka en onego bed ni irwako nyithindo system mos
to mak mana ni karakter mar system wa mar 844 ni to ok nyal yie mano. Gima ng'eyo kaluwore gi experience mara kaka nyathi skul kod kaka japuonj nyithindo en ni ka wadonjo e tam odiochieng' mokwongo biro bedo odiochieng' mar cheko gik ma nyithindo biro go ka registration timore, gidonjo e dorms kaeto routine chakre. Odiochieng' mar ariyo nyalo bedo mar keto nyithindo gi routines and procedures mag schools manyien ma skul owinjore kata machon mondo wigi opar kaka skul ringo. Kopogore gi odiochieng' ariyogo, odiochieng' mar adek puonjo chakore. Moko be chakore mana odiochieng' mar ariyono. Kamano. Lina korka koripo ni mbili nyalo nyisowa ranyisi ni otime e yo machalo nang'o mar mondo mi nyithindo gi oduoga e lain e wang' sa maonge ketho samoro amora kalo ni tama tok rit ng'ato thuolo dhi ka sudo. Koro kaka nawachako twak ma kawuono ni nyithindo gi ok wanyal kawo gi from holiday mar 2 months to gidonjo kawuono to saa 2 lesson 1 japuonj kwano osedonjo gi book. Mano wabro bedo ka watimo zero work. Nikech wasebedo ka wacho ni covering the syllabus. So syllabus ni i-cover in kaka japuonj kendi koso i-cover gi nyithindo gi. Are you working together koso in japuonj ma in kendi ne mi-cover syllabus? Ninyalo wacho ni tekne ni puonjo ka nyathi omako kata ok omako koro ok obad. To mano ok onego bed ni en the case. Onego bed ni japuonj wuotho gi nyathi. Koro sama ikawa nyathi isechako puonje calculus day 1 to nyathi ni 2 months pok oyawo kata buge labda kata homework cha sani koka ng'eny gi neno ka kopo from kopo jowetegi manyalo bed ni notemo otimo homework ni. Koro an pod abro mana nuoyo ni the first and foremost thing monego skunde tim mana kaka watimo ni watemo mondo wakel e pach nyithindo back to school. The body osedonje school nie class kachacha to pache to ni kanye. Koro nyaka watim hocho ni mondo waduok gi back to school. To mano ok owulo ni koro ok watim lessons gi watimo to koro preps moko mana wacho ni koro giving preps ni en sama koro japuonj mar kwano duogo kendo. Koro preps no wang'iyo kaka labda wabedo gi discussions giwuoyo kodwa holidays gina chalo nade changamoto mane mana gipitia. Kikwadonyo ni to day 1 ni to dawn 4 gisechiew gidonje class kamano. Wanyalo wacho ni maybe wigni dawn ka last time nochakore saa 10 gidhigine class saa 10 okinyi wigni kare gidonji dawn saa 11 kata mos gibiro dhi to saa 4:30 kata koro gidhi e 4. Koro mondo by next week everything is back to normalcy. By next week no wang'iyo ni nyathi pache ni kaendi kantiere yore mora ma nagise chako donjore to waseduogo nyathini e laini koro wawuotho together syllabus ni cover together. Ok japuonje ma cover syllabus to ndiko records of work ni tot. Wasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa bende pod imedo chwalo no kaka pok watieko twak mar okinyi ma kawuono. Bernard wacho ni JSS dhi fail. Ere kaka JSS interns ondik e yor oraka jopuonj are demoralized. Ote machielo kae mano mar Bernard Owino wacho ni CBC to ber lakini implementation mare e marach kuma diera nyithindo hinyre gibedo half baked. Ong'isa kae ni penj na jolony go ni nyithindo kochopo grade 9 gidhi timo national exam to gidhi yiero skunde mag senior secondary kose dhi bedo nang'o. William achwal ni penjo makamano ma bende Bernard penjo. Penjo no abro chwalo ne Lina. Lina ema ntiere boiling room. You understand that procedure no moloya koro mano obro duoko. To aneno ka gima chando jopiny ema chanda an beto be ema chandi in bende ema chando ji duto. Ni wago mbaka moro ka wan gi yie ni JSS dhi fail. Wawache gi confidence man malo. To kano fail to okane rach ne be ahinya.
Nyithindo masani nitiere bo JSS ginto koro gibro timore nango ka koro JSS osefail. Gima timore ni dhano ok fail ga completely. King'iyo history mar dhano, ibro yudo ka gik moko tete motimore mo succeed gin gik manokuongo fail. Ko fail kata nyadimiya. Ng'i Thomas Edison mane o stumble upon the light bulb. Joma no oseloso gik moko tete no chako kamoro. To kaluwore gi kaka implementation mar JSS otimore, adiera mar Nyasaye en gima chuo chuny kod lit, to nyaka wabed joma jiwo nyithindwa, nikech nyithindwa gi ok gin mana gin dhano man tiere gi hisia magiwinjo kaka gigi iwacho. Koro nyaka wabed jomotang' ma encourage nyithindwa ni tek to tek ndi nyathina idhi skul yudo ka japuonj en achiel, idhi skul yudo ka subject en 14, to in nyagri anyaga, nikech dhi chopo kama koro ipoge ji kochopo grade 9 sama koro ji dhi senior school, koro nyathino bro bedo gi opportunity mar yiero gimodwaro. An gima ber na gini mogik ni kata rach manade to nyathi dhi bedo gi yiero mar dhi timo gimodwaro. Obro wacho ni an adwa dhi sport science, an adwa dhi timo maths gi physics, an adwa mana dhi timo dance, an adhi timo creative arts. Yiero no ber nikech e higni 3 mag senior school no nyathino koro nyalo focus e gima odhi bedo. To gima higni 3 no nyalo timo ne nyathino duong' moloyo yuagruok gi muodo lak moro ma wantiere mar JSS ni. Yes. Lina William Obayo ni penjo moro ma bende openj ka ene nyithindo gi kochopo e grade 9 gidhi timo national exams to gidhi yiero skunde mag senior secondary kose dhi bedo na. Ka gichopo grade 9 nitiere exam ma gidhi timo mana kaka jo KIPSEA, jo grade 6 notimo penj ka gidhi e junior secondary, jo grade 9 be dhi timo penj ka gidhi e senior school or senior secondary. Koro as to whether gibro yiero skunde, mano it is still not yet clear. Mana kaka ineno ka CBC ni jopuonj kia gima dhi mbele, everybody is trying. Koro as far as transition from grade junior secondary to senior secondary, modalities ma piny owacho bro tiyo godo ka gitero gi e skundego okonge. Lakini gima wang'eyo ni ka gichopo grade 9 gidhi timo penj kata kendo gibro yiero pathways magidwaro. To most certainly pathways magidwaro gi maybe bro bedo dependent gi subjects magiperforme maber. Awacho ni koro nyathi o performance maths gi sciences nyalo hero mondo dhi e pathway mar STEM. Nyathi mosebedo ka timo very well e creative and performing arts nyalo dwaro mondo dhi e pathway mar sport science kata mar sport science kata social science. Koro anyalo mana wacho ni as at now criteria mar joining senior school it is still not clear. Yes. Kata kamano wang'eni e kinde ma pod itemo kete lai yo makare lai manyien mar somo mar CBC wabro bedo ka wang'eyo kata walero ne jonno magwa matut kaka ibro bed ka itima. Anno kwadong' gi dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Achak kodi George Williams wach ni mogika kotudore kod yepo mar skunde gi sani, obed ne janyuol, obed ne nyathi, obed kata ne jopuonje skul kacha. Adwa chiwo advice to iluongo nang'o gi dholuo. Adwa chiwo paro. Adwa chiwo paro ne janyuol gi nyathi to gi japuonj ni giwadonje skul academic year manyien, higa mar somo manyien ma dhi rumo kendo dwe mar 10 higani. Higani onego bed ni warito nyithindwa kwa ng'eyo ni somo mar skul ni ok en daraja madhi e polo, to polo en mbalariany. Maka nyathi ok oyudo maksi mochopo midonjo go e mbalariany to en mana tho gi kuo. Nikech mbalariany en mar joma tin. King'iyo history mar somo ibro yudo ni
in general distribution mar joma riek gi joma nie diere gi joma wigi ok remember en normal ma otin gi koni to idho gi diere ka kaito duogo to otepa off gi koni manyiso niya joma dhi e mbalariany tin to nitiere kuonde tiegruok mathoth e Kenya ka ma nyithindo donje ma kik agenda mari bed ni nyathina nyaka dhi e mbalariany ma ka ok odhi tabo nege kelo pressure ma onge tiende to kata mana nyithindo ma oyudo maxi midonjo go e mbalariany ok ochuno ni nyaka gidhi e mbalariany yiero en mar janyuol gi nyathine kineno ka nyathini nyalo bedo plumber tinde yudo tek Kenya ka kiyudo plumber to mana maloso ni gimoro to kowuok ni to gino chwere teruru nyithindo odhi otim technical courses mag loso gik moko gi lwedo sani odok piny e Kenya ka lakini siri moro nitie ni yudo gi tek kendo bechgi ni malo ibiro yudo ni joma timo technical work gi lwetgi oingo daktar madhi neno ji Russia koro gouru mbaka gi nyithindo mondo urwak nyithindo e somo ma chunygi dwaro ok somo medwa ni mondo ji opaki go ni nyathina en doctor to kochuo ng'ato sindan to kuot ndalo 6 kamano erokamano ahinya Lina wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono an daher mondo awuoye wach mar duoko mar penj manowuok nyoro wasebedo ka wa celebrate jomoyudo A jomoyudo A- to wiwa wil gi wuoye wach nyithindwa mabe oyudo D-, E, D+. Kwanza kwan mar nyithindo manoyudo E sani ni mal ahinya 48,000 ni mal ahinya koro nyaka wachak wacho conversation about the next steps mag nyithindwa moyudo E's gi nikech they are not failures in life mana penj mang'iyo one aspect of life, one aspect of intelligence. Nyathini nyalo bet ni en gi intelligence machielo, nyalo bet ni en a very good artist, en ng'ama nyalo bedo ni nyalo tungo wende ma kodonje pap ni to machielo owero osiepe cha iluongo nang'o Prinsinda beda kando. Koro nyalo wacho ni onge failure in any of the nyithindo mano otimo penj last year. Ema ni nyaka gibet piny, janyuolo bet piny gi nyathine onyise ni koro what is the next step. Jojo osemiyo a very good option, technical area, technical colleges. To kata sani serikal miyo gi nyaka support, gimbe giyudo help loans, giyudo scholarships mondo gidhi e TVET. Namora ahinya ka nadhi Nakuru to ayudo ka nitiere Nakuru Technical College, nyithindo puonjore wach mar saloon ni kendo ka oya kanyo to yawo salunde to kendo okorit mondo ng'ato ndike tich. Nyithindo ma watere mbalariany gi ka gisetieko kendo oduogo bed kod yot manyina tich kama kama. Lakini TVET oyudo skills ma koya kanyo to chako tije owuon, kata ka en welding to chako workshop ne owuon, to en gi away monyalo ng'iyo familia mare. Koro anyalo mana medo kwa jonyuol ni kik wami nyithindwa oyudo alama ma piny gi feel ka gima gise fail in life. Tayari ka wabedo gi that perception, that is what they will be. Gibiro bedo failures kaka wawacho no. Lakini ka wanyise ni all is not lost, pod inyalo kawo line makama indi, aparo ni mano nyalo bedo maber. To ponono anaparo ni weche makamago onego bed ni chake skunde bende. Skunde bende onego bed ni ponono tiego nyithindo gi ng'ize ni kitimo penj to kikalo to podi inyalo timo mae ngimani mar mondo mi ngima odhi mbele yo makare kose. Mana dier nyithindo neno social media and jokes ma ji make gi, they make a lot of sense to me. Ng'ato go picha ni japuonj kwano ka ni kanye ni wacho ni ok adhi dhi mabor kuma chope ni koro ni kanye gima japuonj gi janyuol onego ng'e wach weche mabeyo e ngima nyathini, wach weche mabeyo, wach miwacho maber nitie ngima e wach mowuok e lep. Koro mano kende gima nyalo wacho.
nyaka sani. Erokamano ahinya George William kachiel kod Lina Nyango kuom kawo thuolo mar mondo mi bi watwagi kotudore kod kaka inyalo duok pach nyithinde skul ahinya toka yueyo mar dweche 2 ma yande gi yueyo godo e kinde ma koro ne wadhi e nyasi mag sikuku kachiel kod rwako higa manyien. Nyakora Ramogi Jwang, in bende agoni erokamano ahinya kuom chwalonwa paro gi ote mopogore opogore e kinde ma bende ne wantiere twak mar okinyi ma kawuono. Watieko twak marwa mokwongo gi kanyo, in kaka nyathi madhi e skul onego bed ni koro sani ng'eyo ni koro itiekori kod weche mag nyasi koro idok e skul. Ipachi e yo makare, kik iting' gimoro amora ma ok dwarre kidhi e skul kacha. Mano nyalo kelo ni ajema kata nyalo jemoni. Ne ni isomo e yo makare kendo itimo gino mabiro konyo e bero ngimani mambele. Nyakora Ramogi Jwang, wakawo yueyo madundo gi kanyo. Tok yueyo to chenro mabiro en orako. Omiyo imedo mana kete e Ramogi TV. Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu, tanto Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Kitume mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kiko gi makare yud thumbe miero mapachoka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mopwes. Reggae, ja, Rastafari. People crave is the different. They crave the exotic. Kama nene edition. Benga kaluka Picha beach nyakura Magajwang sukus kamwati memana kama. Kitemana Ngoma Owake. Nyinga en Papa Weekend. Wokich, kichario, kichadek, kichangwen, kichabich. Sapar. Gida kapaga beach nyaka saa pagario. Warom. Machiegni uru nyikwa Ramogi e chenro mar orako. Nyinga Enjoy Power kata Kiaro Juliet. An kod Andrew Kai. Kawuono wadwani watim mobility workout. Wabro timo movement matin mayao muscles wa.